sheria. Moko kuom Rowere kaunti ma Homabay okone jatend piny Kenya William Ruto mondo obed piny gi rowere mar winjo ywak margi kaka yor duoko chien liet mag siasa e pacho ka. Rowere go mawuok e kar chung' bura ma Kasipul e bwo riwruok margi mong'ere ka Youth for Youth dwani piny owacho ochik ite ne ng'ur mag rowere kokalo e twak kodgi mondo pek ma piny Kenya osebedo ka kadhoe kaluwore gi ng'anyo mag Gen Z orum ka giloso kind romo margi e chiro ma Ombek e kar chung' bura ma Kasipul. Giwacho ni ng'ur margi ok onego kaw mayot kendo chopo sama koro jatend piny onego dog chien kendo manyo kaka onyalo donje twak gi rowere mar winjo pek ma gin go. Gikwedo tiyo gi teko mathoth ma obila osebedo ka tiyo e kinde mag ng'anyo ka gikoni piny owacho ni kod ting' mar rito ngima oganda ma ok orocho ratiro kaka osebed kadhi nyime. I urge the government to give us some listening ear. Let them call us for dialogue so that we sit down, we air our views, they take our views, and they act on our views. Youths are very wise guys. We only act whenever there are things which are not good with us. The government should not use excess force towards the youths. Youths are human beings, and they should be given what they want. If in any case there's they've noticed that there's something, they call them on board. They talk to them, and things will be run smoothly. The issue of police brutality is a national issue right now in Kenya, and we've seen several orders given by those in power, some saying that we should be shot, and some saying we should be shot on the legs. We want to appeal to the government. Please do not shoot us, empower us, because we stand for peace, we stand for unity.